apenjo Agwanda, we ought to discourage the ahinya e gik matimore. The thing is ni Sharon no penja 1,000 days. Kama wachake di kama wachope. Ta give example, ni mogo nen 250 to sani en 130. Awacho ni sani koro President Ruto ose manage to stabilize the economy. Gik magwanda wachogi seche mwase yudo stability. Eka koro wachako yudo that trend koro kwa dhi malo. Mane gimate mupimo. To eat penja 1,000 days. Wanya lobiro kendo after 2 years kendo koro wachak wangen koro kendo chopo kanye. Stability is the most important thing. The issue of corruption. Agwanda wacho na Kenti police makiana enkodo 1 million na kiana 100 million somewhere. Police adi atiel. There is no grand corruption in this government. Grand corruption I mean ni ginene mar Kibaki ne wan koda leasing. Much was a grand corruption. Man affected the whole economy. E wacho mar Moi ka Moi poko wuok ne wan kod Golden Bag scandal. It's a grand corruption. Sirkal ni dipet ma corruption moko mantie na gani dhika barua mar land to ngato kwai siling moral fachiel police mondo kaw siling moro 500 kumeki do kadho nikech break traffic rules. Those are there and we have to accept wada kenaka okwada ko mar kenaka but tire mbilu ngone grand corruption me yoron sirkal laro 68 billion kaka koro mar Golden Bag ko milalo siling billion ariyo no mano ken grand billion ariyo right but I'm saying ni onge a systemic one particular big corruption magolo hole maduong' e sirkal kaka wasene sirkande machon kande kada sistema commis management to an extent ma 100 billion olale sirkal osebene sirkal machon kande for the last 2 years I've not witnessed Triton moroma Nitiere aparo issue ma Triton man Nitiere sirkal ma Kibaki was a big thing, a big grand coalition, a big grand corruption, one particular case Golden Bag scandal, you know about it. Anglo listen, inge watching it. I said the candidate poko bet give one big one. To which a magnitude the police moromoka siling millionaire jalans mokoka. Magoto Nitiere we have to accept them. One tier a kenaka wada kenaka. Issue mar production. What were they saying? When we are able to export, don't know the malo, catch no kwa export to why import. To some makoro wa bring on affordable fertilizer. Makoro wa produce mogo. You through produce. Nitiere koro fertilizer digireni. Mane kaka teach you the you teach money because you fees. Naka wa punja luo. Ni adiera man kende. Any entrepreneurship is the best way to go. Agriculture is the best way to go. Issue mar sitima. Very important. Ni kakoro nyocha wairo kata wandai mundo kestima. Mbele kakoro siya nyocha get 1.6 billion to lighten 16,000 homesteads. Homesteads ko bedo lighten up. Ibo do kaka nyosi ndire nyaka egwen. Mane tije mawang'iyo mawatemo usayo ni mondo wahore mondo wakon president mondo deliver mane ka economy maro. To tich medike office. Sa ne nyaka wapuonj jo turu wakendo yawa. Niti ento onge wadwaro ni mondo kata wage bill ma sirkal oduog piny to waka ni duogo piny any private sector must be given chance. Development Agwanda okay development sirkal timo development and one. Sirkal and teach mare and mondo or create a conducive environment. Mondo the private sector obed ninyalo tiyo mayot. It is true ni kambi moko ne wuok Kenya kadhi kuonde moko nyaka Tanzania nyaka ngo. Nikech cost of production was very high. What was about for the last almost 6 months when experts gikoro donjo patch Ruto be olokore patch Kenya koro lokore any mondo wa create a situation ma production duogo piny mondo be di bech stima be do stabilized piny bech gigo chakre kure mane bech mafuta mawacho ni bech mafuta charuso dugango e 176 we hope it can even come lower and lower and lower kama na timure obro trickle down ene makapono se duogo piny to bech